Familia mag jogo mane lo oumo e kar kunyo mula ma Karibe tarik 23 dwe mar achiel higa mar 2023 ne ochopo e nyim doho ma Kapsabet ka gidwaro ratiro ne joheragi mane owito ngimagi e masira no. Wedego mane ochokore oko mar doho ka gichwalo kwayo ne doho one ni jogo mane oyudo masira no oyudo ratichgi ka giwacho ni gisebet ka gin kod lit kod rem e higni moingo 2 nyaka ne masira no yudgi. Masira no maliekore ne obiro nikech jokuny mula ma oko puodhi ne okelo tho mar ji 3 kendo weyo moko kod hinyruok maricho ka familia mane joheragi otho to moko oyudo hinyruok e masira no koro ywak ni pok giyudo ratiro. Bura no mane ochwal odiochieng' manyoro ibro winji tarik 26 dwe mar abich. Seated a rivalry with Karibe Gold Mining Limited entered into one of the mining shafts and, blasted a barricade that ended up killing 3 workers of Karibe Gold Mining and injured 6 others fatally. For the victims, it has been a hell of a time. The action happened in 2023. We are now in 2026, 3 years later. We have been coming to court, ready to proceed, fully armed, with all our evidences, advocates ready, but unfortunately, due to the unforeseen circumstances, we had to give in to the issue of the matter being adjourned. So on behalf of the victims, we are happy that we have been given another hearing date, which is not far off. It is on 26th of May. We hope on that day we will proceed with the hearing because we need justice to be effected immediately. We need the victims to have closure.